Puonjo SDA. Dongane no makipangore kibiro. Mbona hakipangore ya kwani ni charge? Tok mako mana weche makoro jinye go tim kani e piny ka. To notim lena unge kanisa sana. Sani kaka corona ntiere ni. To chalo na wach muse wuoye. Apoko wuoye. Ile mibago wa. Wuoth mi akucha kipangore kiwuotho kae kaka. To kanda pangra pile ya. Apangra puoth ng'ato. Apenji. To be sani kaka corona ntiere ni sani be utik sanitizer kose pod sanitizer alcohol ko. Kwani wana kwane dendi ni? Oku dendi lakini utimrega holi sana ne donge une mwacho kan kongo rach. Sani to okiweri gi kongo makichopo kama tindi se sanitize kichopo kama tindi se oku sanitizer wana ka kwara. Nyicha wa madho kongo kae baby nyicha oromo ngwana ni nyicha oromo konae kongo. Wacho na ngamo lala ngama keyo. Sani to ngiti gi kongo na sanitize. Ng'ongs ni wan koro tiyo gi sanitizer mar kongo. Sanitizer olos gi kongo. Wan marwa loso gi soya. Yes gie. Wan marwa en mar soya. Sanitizer mar soya. Poka neno. Magi ok jomo me. Jo SDA gi un jo piny bana, un jo piny gi mung'eyo. Aya jok maber. Utho kama